Era duogo. Kawuono aduogo. Kendo neno ka kawuono bet amor. Chieng' cha be namor. Koro kawuono wanie rito udi. Episode ngapi? To. Kiki wachi ni 4. To. Episode 2. Mokwongo cha nawuoyo gi wanadate. Kawuono awuoyo gi ndugu. Chuo. Une ma kawuono awuoyo kodu. Iwinja ndugu? Chuo une ma kawuono awuoyo kodu. Nikech wuoyo mwawuoyo gi gin wuoyo ma wadwaro ni mondo warit kanye? Warit udi. Dichuo, kisekawo dhako mikendo minyiso ji ni mae to chiega, jodala boseng'eyo ni mae jaodi, koro in dichuo, jadhako ruoth, onge ng'ama odagi. Jadhako ruoth ndi. To gima nyaka ing'e niya, hera en reciprocal. Iwinja? Koro kik ibed abeda ni koro jadhako ruoth itimoni gimoro amora. Ichiewo gokinyi, iyudo kosetedni chai, osegoni wuoche rangi, oseketni pi luok, koro in idhi adhiya tiluokori tiduogo timadho chai, law boseyierni. Jomoko laki oyudo mon mayiero negi nyaka lewni ma girwako. Which is a good thing, mago wifely duties, depending on arrangement maru. Kik compare mari gi mar ng'ato. Koro in irwako law tidhi timadho chai, titimori nade? Iwuok. Kata dhako midak godo e ot ok inyal notice. Ninyiso dhako ni en smart mogik karang'o. I love you to ang'eyo ni pek ne jomoko deyo nyaka jomoko. Jomoko kowacho I love you to nyalo tho. In fact onyala tho tikli. Konyiso chiege ni I love you to natho. Kendo ng'ama nyako mapod odate kata girlfriend to nyalo nyiso. Lakini chiege mana I love you deye. To be inyalo nyiso ng'ato ni I love you to kihere. Ni notice nyako ni karang'o. Nyako ni kata wilo hairstyle ok notice. Nyako ni kata nyocho tuang'o law gi pesa ma nyocho yudo pes chama ok notice. Nyako ni nyiewo law manyien ok notice. Ka ngoyo step ariyo oko dhi oko kuchicho to yudo ondielo moro. To nyisa ni madam in smart. Ing'e ni mon ohero joma pakogi. Mon ohero joma notice gi. Koro kin kok inyal notice jaodi ni weyo joko notice. Kaso chak idhi ti complain, mama ni tinde ng'e mang'eny, mama ni tinde timore nade, mama ni change, mama ni ok change. Kok i notice to ji biro notice ni godo oko kuchocho. Wach mar ariyo, out. Omera jomoko out ne giweyo chieng' manokawo mama ni ma gichako dak e ot. Ma nyithindo kata koro osenyuol kata 5. Chieng' moro wuondrie kata ni madam akwame stage bikonya ting'o gimoro, to kochope stage tere nyiewne kata mana chips gi soda. Omera chuo moko okonya tero dhako out. Kiny tiwinjo ni colleague nye gidhi gi colleague chamo lunch. Next time gichamo gi colleague dinner. Next time akia ni koro gidhi kanye gi colleague. Awacho colleague machuo. Kata iwinjo ni nodhi chamo lunch gi a friend kata yuore moro. Nikech ang'o? En dhako omiss once in a while ng'ama nyalo tere out nyalo pake. In koro kok idwa pake to kidwa tere out. To kare koro idwaro nang'o? Koro ndugu wachukre uru mondo warit ang'o? Warit udi. Mar adek. Dhako ni ok en domat. Dhako ni ok en dhiang'. Dhako ni ok en punda. En dhano kaka in. Ineno kaka in idhiga tich tiduogo kiolno. Owada jomoko to koro mondgi ok gin kata mana housewife. Moko chuo mang'eny tinde mondgi kok giti to nitiere ohala moro moloko. En bodhi to duogo kool. Samoro ing'e ni nitiere kaka inyalo miyo ng'ato moral support mokikonye. Ang'eyo ni nitiere chuo makonyo mon to nitiere chuo moko mok nyal. Kata jikono ok nyal dhi. To ka arrangement no tiyo kodu to dhi godo mbele. Kik koro dhi ukopa ni ero Nyasiaya nyowacho ni chuo onego bed ni konyo mon luoko sende. Ka simbe kik koro dhi piem gi chuori ni luok ni sende ni Nyasiaya nowacho. Arrangement mane useketo piny no mano ema tiyo.
To ka en kin type moko mok nyal konyo tich magot ka, to miye tich bedo mayot. Iduogo gi wuoche molil, idonja donja go de ot express. Chuodho go expect ni dhako ne madhi go dasta. Kari gonye dhot kanyo mondo kik ilil ot, ok inyal. Iwinjo ka tekni. Yani ite magik moko koro ibolo makata koro nyithindo bere. Soksi ibolo e dhot kanyo, gik moko ibolo e dhot kanyo. Mago en gik machako miyo koro madam be koro ol, kaso chako dondore. Koro iwinjo mana kotedo to wuoyo kende. Nyithinde ma koro gere koro siko mana koslap. Kare nikech koro iinge gi power onge gima onyalo timo, koro asira gete oduoko kuom nyithindo. Koro bede cooperative, kokinyal konyo gi tije, to ket tiji at least obed mayot, makata en bo nyalo appreciate. To, maradi, mano koro maradi, marang'wen. Ng'ama nowacho ni nyithindo nyaka mon ema chiki. Yani chuo tindo keto nodich. Yawuot luo tinde udich. Ok wadagi. Utiyo matek kendo upidhowa kendo uritowa. Kendo uprovide ne nyithindo. Nyithindo nyalo dhi school, nitiere chiemo on the table, we appreciate kabisa. Lakini nitiere kama ufail. Yawuot luo kata chuo moko te. Yani parenting tindo wene mon. Mon ema parent. Parenting uwenwa ma okinyal kata mana chiko nyathi. Iwuok okinyi, iduogo godhiambo. Godhiambo kiseduogo idwa ni neno news. Kitieko news, isomo gazet. Kitieko somo gazet, idhi nindo. To moko be duogo ka nyithindo osenindo, wuok ka nyithindo nindo. Nyithindo gi kochopo teenagers, moloyo to nyithindo machuo, boy child. To wambe koro ginko wa gi pawa. Nyithindo koro wigi ochung' mana ne. Nikech wan be koro gineno ni wan mon, gifil ni gin chuo. To, ndugu, akeni ndugu en ang'o gi plural. Yawuot luo. Konywa uru e parenting. Konywa uru raise nyithindo machuo. Nyithindo manyiri, wang'eyo, kendo wanyalo understand bolo nyithindo machuo nikech, an nyako, wan mon, wan nyiri, nwabedo nyiri. Nitie challenges magi face, ma wan wanyalo understand. Iwinjo, nitiere kaka wanyalo chikogi. To chuo, kwa gichope teenage years, to gihingo wa, koro konywa uru. To kinyal beta kirito teenage years no, chake uru bond gi nyithindo gi katindo. Wuod luo ni gi nyithindo machuo, samoro en gin kata ariyo, jowuoyi ariyo matindo tindo. Ionge idich, itiyo kisetiyo i hang out gosiepegi. Kasto nyathini kochopo teenager, makoro wiyo chako tunge ti. Kore kidwa biro ni dwa chiko nyathini, uonge relationship. Nyathi to mari na minyuolo to uonge relationship. Onge kaka inyalo chiko nyathini. Nyaki chaka build relationship gi nyathini ka nyathi pod tin. Mondo kochopo teenager, to kata koro biro chayo min gi. To in to ng'eyo ni baba is not a joke. To be nyathini be kirieye, to miyo nyathini be respect min gi. Koro dipo ka wabedo gi society mag nyithindo mapong' to respect mon oko chayo. Uwinja ndugu, build relationship gi nyithindo machuo kendo ukonywa chiko gi especially teenage years. To nyithindo manyiri be odongo ka example mikete ot mane type mar dichuo mobro manyo. Koro penjri anen ka in gi nyathi manyako, be diher mondo nyari okende gi dichuo manigi timbe machalo gi mari. Nikech mano wuoyi ma nyathi manyako dongo ka neno. Makigoyo min gi, to dongo kong'eyo ga ni nyala kenda gi ng'ato magoyo mamawa. Kicha min gi, to chieng' moro bro gore kuom ng'amo chaye to ng'eyo ni mane kaka ngima en. To kihere, tembo ng'eyo ni nyaka bed gi ng'ato mohere. Kaeto, gimachielo, wuod luo, ndugu, chuo, une the head of the family, une wi ot, the head, wiche dhano, ka onge wich to ng'ato ok dak bed dhano. Ng'ato nyalo survive ka nyaka piny onge, to wich ka onge to ng'ato ok nya survive. Une the head of the family, rie uru udi. Set example midware ot. Un emonego bedni
ulid gimoro amora madhi mbele. Iwinja? Wuod luo, chuo. Wan mon tijwa en nurturing. Ka wan gi nyithindo, tijwa en ang'o? Nurturing. Iwinjo? To koro providing gi giving direction gi rules. Mano to maru. Omera tinde u relax. Yawuot luo tinde u relax. Tijego te uweyo ne mon. Awinjo ni movement moro nobiro ni mine nyalo. To omera gik ma chuo nyalo timo mine ok nyal timo. Iwacho gi awacha. Gender equality iwacho awacha, lakini kidok e ground to pogore. Roles nitiere, chuo nigi roles, mon nigi roles. To nikech koro tinde ok wadwar winjo mago, miyo koro sani tich bedo matek. Mine timo mang'eny, chuo timo matin. Especially e upbringing mar nyithindo, dongo nyithindo. Providing to uprovide, kendo kong'i korka tich to utiyo. Nikech ibiro yudo ni wuod luo ondiki kata kambi moro kata kamoro. To chak en gi gimoro on the side. Samoro Nyasaye nyocha omiye ndiga moro kata piko moro. Oriembo, oyudo godo skari oduogogo. Samoro nyocha owinjore kosiepne moro omiye taksi moro. Ogoyo kosetieko tich. Samoro en dala, oloso puothe moro kanyo mar alot miuso. Mabe moko beyo, weyo watedo mamoko wan wawegi mwausi. To pur gi doyo gang'o gine magitimo. Mano to ber. Lakini konywa uru chiko nyathi. Gimitimo no, kawe nyathi ma wuoyi ni, idhiye kode doyo, go kode mbaka. Kawe wuodi ni, idhiye kode luka pikipiki, kugo mbaka. Kawe nyathini ni, idhi godo nyiewo kodhi, ma idwaro komo mar skuma, igo kode mbaka. Kawe nyathini ma wuoyi ni, seche mipayo laro, iywe laro, ywe uru kode, go kode mbaka. Iwinje pach nyathi, iwinje kuma nyathini pache chiko. Nono to nyathi bro join bad groups. Kasi chako wacho ni, ofuo kamin. Ofuo kamin to en wuoyi, to en wuodi. Kwani into kifuo. Waritu, wakonyre uru. Mondo wakony boy child. Mondo kuro kik wachope generation ma nyithindo manyiri are empowered, women are empowered, boy child nindo. Nikech magi chuo makiny. Koro kose empower nyirigi, to nyithindo machuo, they cannot even stand for themselves. Yani nyathi machuo ok nyaka ta chung' e mbele ji mawuo. Mano to generation mane. Wakonyre uru. Chuo. Wakonyre uru. Wati uru pamoja. Un very, very important. Yani, kawuono miya dhomo kisungu mang'eny. Awuomiyo Nyasaye kawuono dhomo. Un important in society. Very important. Very key. Konywa uru rieyo nyithindogi. Mondo respect mane nitiere chon obedi. Un head of the family. Kore ka wan. Kore ka nyithindo. Ok mine. Kore ka chuo. Wan to wabo manage ot. To wan te umwa manage. Gik matimore ot wa manage. Lakini koro chiwo direction to koro enin. Kasto keture udi obede unity ma uwacho dhok achiel. Gima wacho ema wuod luo be wacho. Ok ni nyathi nyalo biro ta yiene niye to wuon gi digo ni kata wuon gi kwanza in monego be ni wachni final. Maka nyathi oselichore dhi korka mama nikech wan ing'eni wan joruma. To mama nyalo wacho ni we ang' awuo gi baba mondi. Koro nyithindo bong'e ni uwacho voice achiel. Unity nitiere ot. To ka koro head of the house ok nyaka ta make decisions. To luongore ni head of the house. To koro mane head of the house nade? Yawuot luo konywa uru. Waero u kabisa. Kendo un joma makonwa kama duong'. To konywa uru. Ang'eyo ni udich. Uonge time. Lakini unyalo create time matin. Donge? Ka koro unyalo create time nosiepe u yawa yawuot luo. To koro nyithindu. To koro madam. Chieng' moro ungere kata madam ni madam kawuono ruakrie. Adhi anyiew ni soda. Yawa. Wach mogik manok adwa wacho. Lakini koro wawachi. Mon onge dhako moko ohero pesa. Wahero pesa. Kata obedo ni an chiegi sego budget timo everything. Once in a while. Ibuoga kata gi 500 moro kata lofu.
ok ni koro an oseketa ni an wife seche moko koro ing'e ni an be koro atiyo. Omera pesa dichuo mit to pesa dichuo bup molo kata mana pesani. Bing'e ni 500 mar dichuo komiti winjo kong'eny molo kata 500 mari kata kaka ispende. Koro yawuot lo once in a while kata kisekenda miketa e ot an jaodi ayie itimo gimoro ma shopping isetimo chiemo nitie an be aloso pesa na moro matin ing'eni an gi pesa once in a while miya kata 500 moro wacho ni nyasi aya kaw ma idhi tim godo gimidwaro yawa. Wahero pesa. Omera chieng'no ail ma kiduogo ot moto tamu dong koro ing'e gima wuoye temwawa. Koro adwaro ni mondo udak maber kendo ubed joma beyo kaka ubed joma beyo kendo uendelea konyowa. Otherwise uru kamano kuom neno video ni, wakwayo ni mondo subscribe Siaya 254. Yes. Koro an host maru makawuono nyasi amain segment mar rito udi. Magi gin opinions ga mawacho ka in gi opinion ni be inyalo wacho e comment kanyo. Ng'ata ka ng'ata nyalo wacho opinion ne nikech ji paro mopogore emomiyo piny be koro bedo normal kendo piny bedo maber. Koro kwariwo paro mopogore go to wagerore. Donge? Ero uru kamano.